Nyal yudo ni dhako otho to otho gi thuno achiel to neno Nyasaye omiye ariyo. To gi onge kuma giweyo kata wange ni duto igolo igolo. Magi gin jogo matimo ohala. Ma mano en group achiel ma koro much more dangerous than even mana lose mar tercha. Tho mar mon e Kenya mangima nyaka tim gimoro mondo stope immediately. To kotamore, wan joma mon, wan kod teko mar stope over one week. Ing'eyo how? Manene president machon Moi otweyo Koigi Wamwere gi jomoko. Detained without trial higni. Mon ne wawuok bwadhi Uhuru Park bwanindo kanyo jumbe ariyo. Ma ok wadog udi, onge luoko sad dichuo, Onge tedone. Onge tedone, nyithindo be waweye kodo kanyo. Ma en koro ne kaka obedo kod tije to bende dhi nyime. Iwinja? Moi nodhi bogonyo Koigi. Bang' higni 3 ogonygi giduto. Nikech wuon notho to tame biro yiko wuon mare. Sani sa ochopo ma nyaka wan mon ok wanyal timo demonstration to wanyalo timo sit in. Wadhi adhiya to wabet piny to warie tiendewa kanyo. Chiemo wa ot waseloso kaka bironwa e pap kanyo to wanindo oko kanyo ok wadog mier. Gi juma achiel Ruto biro winjo ginene wachno. Nikech en ema en commander in chief mar all armed forces. Security mar Kenya nie toke to nie wiye to nie chuny ni kuome. Ma wan wang'eyo ni en ema nyaka owuog oko mogore kod joma mako mon ka nego ka bambo ka timore kod onadi gi bugino stop. To kok onyal timo kamano to wabiro assume no bende ong'eyo to gin part and parcel ma joma eliminate mon. Ing'eni obo wacho niya ni nitie raput molosi ma bende oyang mana nyocha. Komiti manoyier mondo ong'i ane orang ane kata onon wach nek mar joma mine ni. Dibed ni en achiel kuom committees mathoth ma sirikal chuogo ga to onge gima timo. To mosechuog mokwongo notimo ang'o? Kata mana cases mag joma osenego. Baby Pendo ok pod wach ni ohang nyaka sani. Wan gi courts, wan kod everything. Kenya ni kod gik moko te monego bed gadiera mar rito ngimawa. Adwa ni iwuog e sirikal e wach mar nek joma mine. Nek joma mine to nitie nyawo koka sirikal. Sirikal ema waywakne. Sirikal nyaka waywagne. Nikech ka nitie ng'ato biro kawo nyari onego, to nitie nyawo koka dwarogi, to nitie nyawo moro man kata koseyudgi to kes pod yware aywa nyaka sani. Higni gi higni. Erokamano ahinya. Wachni mogik inyisa ni sawa oserumo. Sawa korumo to an nende pod mitna. Sawa nende rumo mapiyo nadi no yawa.